Machiegni kendo wadok e gweng' ma Gem kama watudore achiel kachiel e yor simu gi ripota marwa George Amolo mondo miwa ler ewi nyasi mar iko mar jang'anyo kama bende igeno nogai mar Azimio Raila Odinga dhi yuore. Migosi George Amolo, kapo ni inyalo winja, inyalo nyisowa ni to chal nade? Migosi Raila Odinga osechopo kata gin welo mage mosechopo nyaka sani e nyasi ma kamano? Erokamano ahinya Milton, awinji maler kendo gie sani mana kaka iwacho wantiere e gweng' ma Jordan Ahono, mano e kar chung' od bura ma Gem kae kama gie sani chenro mar ik mar achiel kuom jong'anyo mano mane iluongo ni David Ofwaya ma jahigni 34 ma en achiel kuom jong'anyo mane ochiel gi magina kendo mowito ngimane e gwenge mag Kangemi, Nairobi kuno. Ik mare dhi mbele gie sani kendo nyaka sani jotelo kaka iwacho ogai mar Azimio Raila Odinga osetundo kae en kaachiel gi jotelo kamoting'o jaod bura mar Rarieda Okil Otiende Amolo, jaod bura ma Nyakach Aduma Owuor, jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron, kaachiel gi County MP ma Siaya Dr. Christine Ombaka to kod Speaker mar County Assembly ma Siaya mano George Okode e kind jotelo mamoko. Kendo gie sani en chenro madhi nyime en ni neno Aduma Owuor ma bende osewuoyo mak mana ni chung' margi en ni koluwore gi weche mag ng'anyo gi kod jogo manohiny kata mane bende nochiel gi magina mowito ngimagi, kwayogi maduong' podi en ni gidwaro mondo mi familia gi oyud ratiro margi. Kama duong' to giwacho ni familia gi eki bende dwaro mondo mi ochul. Kendo mano nyaka sani e ote maduong' ma gichiwo Milton ka kendo wageno ni e thuolo machuok mokalo ogai mar Azimio Raila Odinga ma bende kaka wacho ni tayari nitiere e nyasi ni wageno ni mondo wawinj ote mo bende en godo ne oganda jo Kenya Milton. Mana ka in gi penjo moro Milton.